Kaunti ma Bungoma tere e kaunti ma Kisii kama ringre japuonjre moro ma ja klas 11 mawuok Kisii moyang nyinge kaka Ruth Mora osebedo kokan e kar kando ringre ma Kisii kuom thuolo mohingo dwe achiel kaluwore kod rem mar familia mare mar chulo gowi mar osiptal. Kaka Otieno Job lero, familia mare wacho ni omenda maromo 900,000 dwarore ka gin to giseyudo mana 23,000 kende. E kar dak ma Nyanchwani e boma ma Kisii, waromo kod Faith Nyaboke, ma en chi liel kod nyithinde. Kamae kaka gisebedo ka gidak kuom thuolo mar jumbe 4 tok tho mar nyathine machielo Ruth Mora. Ruth venye alifungua shule, alikaa kwa shule karibu tu siku 4, hakukaa sana juu hakumaliza hata wiki. Na nilipigiwa simu nikaambiwa Ruth hasikii vizuri, kuja umchukue. Bill ilikuwa 1.4, SHA ikalipa 481, so ikabaki 926. Tumetembea hatujapata usaidizi. Tunaomba tu mtusaidie tutoe mwili tuende tusike. Kata bed ni osedak kae kokadhe kony moyudo kuom jogo ma chunygi ng'won, dalane to chal kama. Jodak e gweng'ni ma Kinyembi bende ni kod midhiero. Ema ma gisebedo ka girome kuom thuolo mokalo dwe achiel ka girito ringre nyathigi Ruth koro chiegni lwar. Jok mane kuyo kodi bende koro weyogi nimar nyaka sani onge ranyisi moro amora. Sasa nimeshindwa. Huyu mtoto amekaa moja yake, sina pesa ya kumleta hapa nyumbani. Angalia vile ninakaa. Hata nyumba jirani ndio walisaidia. Si wanisaidie tu mwili yake, sina pesa. Nimejaribu kutafuta hakuna. Hata chakula si, hata chakula sina. Tumejaribu tuwezavyo, imeshindikana. Tumejaribu kufikia viongozi mbalimbali, lakini imeshindikana. Hata jinsi ambavyo mnatutazama, hii nyumba tumejengewa na wanakijiji, wamejaribu. Sasa kitu kibaya, hakuna pesa ya kutoa mtoto huko mochari. Tuko na muna hii tu. Hii mama ni masikini namba moja kabisa. Muone huruma tu, mtusaidie kwa upendo wenu. Obokgi nyiso kaka okumba thieth mar SHA osechulo omenda maromo 400,000 ka koro familia dwarore ni mondo ochul omenda modong' maromo 900,000. Pod gin kod geno ni ringre nyargi ma bende ne en sulwe mar familia no ibiro gol kendo ter kar yweyo mare mogik. Ringre Ruth pod nie kar kano ringre ma Krista Marian e boma ma Kisii. Otieno Job, Ramogi TV.